Ilero kanyo makare ahinya Richard, kata kamano AFA wacho ni gino momiyo gimedo thuolo mar loro kembe marego niang' e pacho kae en kaluwore ni niang' pok onyak e yo makare, to nok mar niang' podi nitiere e gwenge mopogore opogore. In kaka japur kendo kaka jagoro maduong' mar Kesag, bende nadier ni niang' pok onyak, to bende wantiere kod nok mar niang' e pacho kae, kose ponono giwacha wacha to pok gitimo nonro hie? Richard. An jagoro mar Kesga, Kenya Sugarcane Growers Association. Ing'e ni AFA onge gi capacity mar timo census. Wawacho ni gimoro amora ma girely on en gima factories gi omiyogi. Factories ema timoga census. Chon Sugar Board ema ne timo census, to nyaka ne AFA onge capacity mar timo ken census mondo ging'i ni to niang' moseromo ni kanyo. Omiyo kata ka giwuoyo to ok until gin giwegi gitim ken census, nikech kambe mag niang' to koro sani wacho ni niang' osebiro moromo, to gin ema gin gi census report ma gin ema gitimo giwegi. Ma kata sama wuoyo kodi ni nitie kambi moro manyocha oger manyien ma iluongo ni West Valley oikore mar chako rego niang'. Koro nyaka AFA bed gi capacity mar timo ken census. Ken census no ema dhi golo adieri, but ka wuotho e piny sani taneno ka niang' osebiro mang'iyo gi wang'a, nikech an Sugar Belt kama ipiedhe niang', aneno ka niang' osebiro malo kendo niang' nitie mosechiek minyalo tere kambi maregi. Kata kiwuotho e nucleus estates mag kambi kaka Chemelil gi Moroni, ineno ka niang' osebiro malo manyalo miyo ginyalo chako tich gi sani. To kiwacho ni AFA onge kod teko mar timo census ahinya mar rango kuonde ma niang' osenyak kata niang' pok onyak maber, census ma kama onego bed ni timo e yo machalo nade, kata ng'ama onego bed ni konyo AFA mar timo census ma kama mar mondo mi ponono ka giwacho ni onge niang' mosenyak e pacho ka giwacho ni onge niang' moromo e pacho kae, to ponono giwacho gitiyo kod duol achiel ma bende inyalo ti godo kod jogo mantiere riwruok mar jopur mag niang' e pacho kae. Richard. Ing'e ni chon kane wan gi Sugar Board ema ne timo census, to ne gitime ka giriwore gi kambe mag rego niang'. Koro ne gin gi officers gi mane wuotho kod officers mag kambe mag rego niang', ma koro ka record nowuok mar ken census tiyudo ka from piny japur ma piny nyaka ichop malo nitie record ma clear. To gi sani to kambe gi wegi ema timo census, koro gin gioro record margi ne AFA. AFA ok bi piny kama japur nitie mondo tim ken census. Omiyo ka kambi owacho ni niang' nitie moromo, to onge kaka AFA nyalo wacho ni niang' onge, nikech en ok otim ken census. Ken census itimo gi kambe mag rego niang' mathuwa ka. Omiyo AFA nyaka duogi matim ken census, gilos kamiti moriwo jopur niang', moriwo kembe go, mondo gitim an overall ken census, ma en exercise ma ok nyal kawo mokalo jumbe 2. To the census report will be ready ma nyalo bedo acted upon. To gi sani to gionge any single record ma ginyalo wacho ni mae ma wan wa generate kaka AFA. Gima gin go en records ma kambe gi manomiyogi, mane ma gitiyogo. Matiende ni kembe moko ma gitiyo godo giweyo kembe moko oko e kinde ma gitimo census, nikech kaluwore kod AFA nitiere kembe jotije mag kembe duto ma bende giwacho ni ne giromo godo kapok ging'ado bura mar mondo mi koro gichwal thuolo ma kamae, mano mar loro kembe ma kamagi kuo nyaka tarik 1 dwe mar 12. Kembe ma iwacho ni onego bed ni ng'iyo hie onego bed ni gin kembe mage, mar mondo mi moko kik wach ni wan to wewa oko to magi emo kawo pachgi. Adieri makende, kambe nonego lor higa mokalo, dwe mar 8 higa mokalo. To dwe mar 8 higa mokalo ne wan gi election, ne ok nyal timore, to nok gidhi loro mokalo dweche 2. Koro kamano nosekalo to problem ni omedo nyak. Koro kogike gani to ne gibedo gi bura Kisumu ka dwe mar 8 kendo.
ne ging'ado giwegi ni gibiro loro dweche 3. E sama ne mano timore, kambe mag sirikal duto noloro. Kambe mane ni Imbo mar Kenya, mano Western, noloro te kaka ne giwinjore. To thurwa ka kambi achiel ma private notamore loro kowacho ni en gi niang'. Mano dhi orego an extra dwe achiel. Mano nokelo gima kisungu wacho ni bad blood between kambino gi AFA, ma omiyo gik ma sani neno timore. Nitie gimiwacho ni, how do I put it, gi dholuo, giyware. Koro gino ok nyal wuok maler nikech regulator ma en AFA wacho ni niang' onge. Kambi ma private ni wacho ni niang' nitie. Kambe mag sirikal ing'e ni ok nyal wuoyo nikech AFA kosewuoyo to gin koro nyaka gitim mana kaka AFA dwaro. To gisani kidhi e nuclear estate ma Muhoroni Sugar kaka wuoth idhi yudo ka nitie niang' moseikore ma Muhoroni nyalo rego. Kiwuotho e area ma Muhoroni kanyo, nitie niang' moseikore. Kiwuotho e area ma Chemelil, nitie niang' ma koro oseikore, ma gin dweche 16, 18, 16 nyaka 18 niang' nitie manyalo kambe gi nyalo rego. Koro wadwaro ni mondo tim census ni mondo adieri makende owuogi, nikech samoro ineno gimomiyo lor kembe gi en wach moro mok dwa wachi ni sukari moro donjo ka mang'eny, ma ka kambe gi rego ma kambe ma pacho ka, to sukari no ok dhi usore. Idwaro ni mondo sukari ni mokelne kachop Disemba to koro oserumo, koro yiene ma kambe ma wageni koro unyalo rego, nikech adieri makende ni ka kambe wagi rego to onge gine wholesalers ok nyiew sukari moa oko. Mane gima timore, mane maling' mok wachi ni sukari moro nitie odonjo ka, to idwaro ni mondo odhire e chiro mondo rum. Koserumo kore kiyiene jogni koro yawnu dhot, koro unyalo rego kendo. To Richard